wan gi amsa mara mora pada kelas ne Nigeria ke ome jo japuonjo dhi penjo ni King Solomon ne min gi ne nyinge nga ini ng'eyo ikia anta kia ko jali ko gado chung to wacho ni min solo norodhe Group wano mawach ni backbenchers idhi gole class wa kanyo ero nikech wan be mono support the answer jomoko golo to answer answer chieng moro waduogo wa support the answer mana ni koro japuonj Mr. Do ne goa usap one mongo answer lakini wa support the answer otherwise antie mabe ichakora ko sweet jaodi ya dong mas mata man jaodi orengo go dong no de atokoro kana de tokoro leoni ni otkanyo kitu ni gine pasel leoni ni otkanyo koro ngene ok nyachama nono awinjo ni loro bes wane bwana kwani watima ngo bwana mi loro bes ndo konego loro bwana in fact kapo ni loro bes wane to wambe loro bes moko bes number 1 medwa ni mundu loro through the governments waloro base number 1 monego loren base mar gine mar mera yes kama junyemeno osayudore kendo mon ywak e udi ni joma chunye moko ka gisenyemo to gibiro ka dhoge oredhore mok ginyalo chiemo bana mera nitie di style mono ma jomoko to koro dwanyore kode ng'ato nyama mera ma wang'e ni dhi bed ma dhoge ni kuote kama bwana ka dhi ng'eyo dhoge no bwana oredhore idhi ng'iyo to bok do yeni ng'iyo dhoge to oredhore ng'ama nyama mera tena dhoge rie kama neno nyame mera no iloro base number 2 miloro base mag motora winyo ni chuo bwana tinde bwana kata jirani wacha winyo ni chiege no dhao kode bwana winyo ni ensa wuok mana gi kuno fuku bwana yudo ko gombe kini madongo mera wanyewe 2 million bisunjo kama jo motora go emba wanyewe 2 million nicho wasoka daga ya 4 million ipenje ni yawa to joge ni pesa malichi kamae to oramo ni mando onje motoji ten ni en customer pe ngato biro to galota to dumri ko ka ki explain confusion bando confusion kada ke somo gino mos confusion number best molo no mene de mato mano di chwanye rekordwa oporo base ete ni saloon kanyo ni yere magisuko jogo suko wi mon kanyo ero gi weche moko ye kanyo omera makoro ne adui koro pakore gi ngidalage Kenya kia kude nyashe Kenya nyage maye nyaro tieno kanyo to loro mera number 4 jomage base number 4 base number 4 base mar maxi mato bana base ni to nyako lore nitie duol moro bwana base moro ma en mar duol to bwana nti dwal base memo kinya kwa konyo bwana koro ni bwana isene ndo kata keji ndala dek ni bwana maxi bwana konya ga seleng mi akanya bwana seri yoke kata kedwa sero nyako ngena eri okitiatia gi fair ni jomage base number beach ni base number beach mwaloro nango dungwacho ni loro base ya onyulo klor dung awacho mana ni wadhi duka nini mato base maduka mano duka ilo ni the mobile phones accessories ni Luanda yo igine kidhi siaya immediately mekalo nini maseno the mobile phones accessories mane base news zimbe more original endo kiklore legit ngeni kamuse gik malejit ok onego lor kamuse gik malejit ok lor jomage awacho ni base ma Luanda no kiklor okolore iti wacho no lore nade to idinu komunikani mageta ngoge bwana ana antinga tech